Mane midwa cham ka wan be wasefight ne Kenya ni fruit mane mwadhi yudo? Ing'e bati tamor nikech kaneno ineno kaka Omulo wuoyo gi chir. Ma mana fundamental freedoms ma jaluo emoketi kanyo mondo iwuo. Sani wadwa ni kata nyathini moro nikech aneno kidhi maber. Wadwa ni kata nyathini moro, kata nyathi owadu moro, kata nyathi wuonu moro one day konyalo inspire jo Kenya duto mondo jo Kenya ohere kochungo president wadwa ni one man one vote obed counted. Mano nyaka ing'e. Omulo gin gi magi e problem ma gin go. Gin gidwa ni gichop achopa. They don't care kaka ne gichopo. Kaka ne gidonjo gi yiend ambewa, kata gidonjo gi drisa, kata gidonjo gi kona mane ni omera in nang'o mendo ok utiyo gi wiu. Yani gin gitiyo gihero mana gik mikwalo, gik mimalo ji, gik manigi ukora. Ne Omulo, wan wadwa keto Kenya e ratil moro ma one day nyathina kata nyathini kata nyathi bati kata batini kaka jopiny tinde aneno ka ohere kochung' nodwa bedo president wadwa ni kuche okwan aching' maonge ukora. Emomiyo podi tadwa nyisou naneno ka ji gore kifua ni echa ng'anyo orumo, oh wagogi, watiekogi. Omera, it is very difficult. You can kill a messenger but you cannot kill the message. Message manie e jopiny to jaluo, let me tell you magi mikia apa ni pod ikia ni jaluo en ng'a. Jaluo kata sani gir ng'anyo no pod nie chunye nikech odwa ni Kenya ni odhi direction maber. Mano nyaka ing'e to onge shortcut. Sani koro iwinjo koland ng'anyo. Uwe ni nikech numakowa, ugo ji, uting'o ji over 72 hours ok utere court to seria ma constitution wacho niya komaki nyaka ibed presented in court within 24 hours. Un umako nyaka umayo jakom security, umayo leaders security, mukawo nyaka private security yawa mu ulalgo 3 days. Then koro idwa nyisowa ni wan gi Kenya mane? Katiba ukawo uwito oko. Katiba ukawo uwite cho. Katiba ukawo usando jopiny. I want to tell you Mulo, mano nyaka ing'e. No one is above the constitution e Kenya waka. Whether president, whether Raila, whether deputy, things have to be done within the constitution. Mano nyaka walu. Mano nyaka ing'e ni wadhi time. Kendo mane wang'e no owache maber ni nobody is above the law. Kata mana chairman gi mar Azimio ma